Manen Prime Minister mar piny Sudan Abdallah Hamdok onyiso luoro ni lweny madhi nyime pinyno nyalo bedo marach moloyo mane otimore e piny mar Syria kod Libya. Koloso romo manobagi e boma ma Nairobi, Hamdok okwayo pinje maoko mondo omakre kendo gijiwo jotend jolweny ma Sudan kod jatend kweth mar jolweny mobalo RSF mondo oyie twak. Jodak e boma ma Khartoum okoni ndeke mag lweny ne omedo fuyo e boma no kinyi ma kawuono, gino manyiso ni lweny pok ochung'. Ji miche modhuro osewito ngimagi kama moko bende osedar e miechgi nyaka ne lweny chakre piny Sudan tarik 15 mar dwe mar Ang'wen. Midhiero mar wuoth bende koro omako oganda e dho wath ma Port Sudan kaluwore kod kwan mamalo mag joma dwani odhi omany jot Saudi Arabia kaachiel kod Yemen kaluwore kod lweny mamedore e piny Sudan. The change of April 2019, things will never be the same again in Sudan. We have said goodbye to dictatorship forever. We can have reversal, we can have setbacks, but we will never be defeated.